sacrifice. Wadhi kaunti ma Kisumu kama wayudo ni jodak ma Mamboleo e sub-county ma Kisumu East koro kwayo migepe mag arita e gwenge makono mondo tieke chuth monj mar jomaundu kod jonjore ma bende odwa jimbore mokalo e alworano. Johala e chiro ma Mamboleo wacho ni ok ginyal dhi nyime gi timo ohala e chirono tok saa achiel mar otieno kaluwore kod rochruok mar arita kwe e alworano. Koke kaunti ma Kisumu, Alan Obiero miyo waler mathoth wachni. Wan kaka johala sani gi piny marachni seche moko wadwa gombi ni mondo wa extend loko marwa kata seche moko madhi kata saa 2 gini to kwanyal kaluwore gi kaka sani piny tek, pesa onge, samoro bede chiro kata nyaka saa 12 saa 1 ginigo pok iyudo gimoro. Koro temo ni mondo extend kata nyaka saa 2 to kwanyal nikech arita kwe onge Mamboleo ka. Kiwuok kata iwuotho matin to ino sechwadi gi chuma. Moko kuom jodak ahinya to mago matimo ohala e chiro ma Mamboleo masani wacho ni maundu obaro gi ndasi. Nyithindo ting'ore mana bicha pikipiki kogiko dhiambo. Nyithindo ma wigi ogar mikia ni magi to dwa timo ang'o seche mabiro mbele ka. Koro Mamboleo poka to en kama ber kech koro mo saa 1:30 ta nafundo kara kacha dhio to nego bed ni poda uso ne jok mabiro leta was to kanyal bet nikech kata dhi mana machiegni ka to ginyalo kito gigoyi to giweyi kanyo. Eliakim Ogai ma en johala e chiro no kod nyawadgi Michael Oginga ma en jariemb apiko golo ote ne piny owacho. Wakwayo jomo chungne security within this area mondo giwuog mondo gikonywa. Ne wasekwayo ma wawacho ni post mane showground okonyowa. Ne waseyie ma paro ntiere kama ne wase spare mondo wagere post machiegni gi johala ka kata gi joma dak e julu kae mondo konywa weche mag security maka. Ti a lot of insecurity joma nyocha goji gi chuma micha ting'ore peng ji 3-4 ka giseduogo kendo sani jo oluor maka roma saa 2:30 saa 3 to chiro ni osedhi quiet dionge to mano nego jowa e weche mag uchumi. Jowa koro hinyore, wan be koro kwadhi maber. Omiyo wakwayo PS marwa jaduong' Raymond Omolo ni maesa wuogi mondo ikonywa jothurwa hinyore ohand jowa bende koro iloro nikech ji ok nyal timo ohala. But gimwaneno kae ok ber kata wan tijwa ni sano osedok chien. Iyudo ka ji loro chon saa 12 ji sa chiro te manga meeting onge nikech security ma Mamboleo kae. Wakwayo serikal mamalo gi mapiny mondo konywa karwa ka wabed gi security maber kaka chon mane ji tiyo nyaka saa 3 wanyalo bedo wayudo gimwa dogo dot. Ben Adega ma en MCA ma Kajulu wacho ni serikal nyaka tije mar chiwo arita ne jopiny. Giketnwa mobile police officers ma patrol moloyo ahinya kochakore kar saa 2:30 nyaka around saa 6-7. Nyithindo go ok nyithindo mabeyo kendo giting'o chuma moro ntie moro ma ing'ado go kifulcha. Chuma charach gigodo wiji kendo nyocha gidhie Maseno Estate gikwalo TV kendo gituro nyaka dhoudi. Ka osetamo kiyo ji eyo ka ji onge yo to gidonje i udi ma gitur ma gikwal gik moko. Ne Radio Ramogi koke kaunti ma Kisumu, Alan Obiero.